owuok oko mar sero jopuonjre manyiri ma ok nyal yudo taulo mag ria gi dwaro mar konyo e duoko chien kwan jopuonjre ma gamo iye ma oywe kaunti no. Rowere go odiero skunde mantiere kod midhiero e wach gamo iye ma mondo kendo ochwal ne jopuonjre taulo mag ria kama inyalo luok. Jafwambo mar Ali Abich nitiere kod lerno. Yudo taulo mag ria kako winjore pod en midhiero makwako jopuonjre manyiri ahinya to mago mawuok e familia ma yutoge ni piny, ma bende medo wach gamo iye mondo e kind jopuonjre manyiri e kaunti ma Homa Bay. E yor kedo gi midhiero ni, riwruok moro mar rowere ma ong'ere ni Yard Sanitary Pads koro dhi nyime gi wuotho e skunde ma opogore mani kod pek kalore kod kwan mamalo mag jopuonjre manyiri magamo iye ma omondo, kendo gimiyo gi puonj kaka iloso taulo mag ria ma ka osetigo to iluoko. Skund sekondar ma Nyakango e kar chut bura ma Karachuonyo en achiel kuom skunde mag time chenro no. We skimmed a gap that was in within the menstrual health, and we decided to focus on teach them how to make reusable sanitary pads and also provide it as an alternative solution from those disposable ones, which might be expensive in terms of cost. Rowere ge wacho ni gichopo ir jopuonjre manyiri kod mago ma yawuoyi ka gimiyo gi puonj kod gigo ma gitiyo ge loso taulo mag ria mondo kony nyithindo manyiri mathoth gibedo kod pek ka gisomo e kinde magene ria. We give out a product and a substance that may be long. Its lifespan may be long. In this program, we have been teaching them how to change oftenly and how to clean themselves after using this pad, so that to reduce this rate of infections among the ladies. Lepot mawuok e skund sekondar ma Nyakango en ni e kindiga mar 2021 nyaka sani jopuonjre manyiri 63 osegamo iye momondo, ka nyaka higa ni chakre jopuonjre manyiri 8 e skundu no bende osegamo iye ma oiw, kendo nitie kata mago mosewere kod chenro mag somo. Japuonj maduong' e skund ne Christopher Omwaga tudo wach iye ma oiw e skund ne gi wach koso taulo mag ria kind jopuonjre manyiri, ka okoni chenro ma koro rowere go eko dhigo nyime biro kelo ne gi resruok. For me as the principal of the school, I see it as a very good project. There were a lot of challenges. I remember there was a case where one girl actually dropped out. We also encounter a few girls becoming pregnant, and when we dig into the reasons as to why that one has happened, we find that it's because of that lack of these items for their use, and they opt for the cheaper way that is not the correct one. So I'm saying that indeed this may offer a good solution. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.